Riwruog jogo buge chapa mong'ere kaka Kenya Publishers Association na kwa sirikal mondo ochulgi omenda mohewo bilion 3 mar go buge grade 9 chapa kaachiel kod omenda mohewo bilion 5 mar go chapa buge mag grade mar 10. KPA wacho ni gisechwalo buge mohewo milion 200 e skunde duto ma pacho ka ema koro miyo jopuonjre duto thuolo mar yudo buge duto madwarore e chenro mar somo, kinde ma bende giywak ne giwito omenda mohewo milion 250 e kuo mag buge. Cynthia Onyango tiere kod ler. E kinde chenro mar keto ayanga ikruok mar chako nyisruok makende mar buge e kar nyisruok Masarit Center, riwruok mar jogo buge chapa mong'ere kaka Kenya Publishers Association ochiwo ywak margi ewi gowi mar mohewo bilion 8 ma giwacho ni kidek chungo chenro magi. No supply last year, moko this year. Koro gima timre ni government still owes us bilion 3 mapok gichulowa. Koro bende wakwayo ni mondo bilion 3 mondo chulo mondo miwa thuolo mondo wadhi wachak grade 10 ma buge moko osebedo approved. Koro for grade 10 udwari to bilion 5 ma serikal ochul publishers mondo ginyal supply buge go mabeyo. Jatatije mar KPA James Odhiambo bende wacho ni kuo mar buge osemedore ka jok moko maonge kod ratiro mar tiyo kod buge donjore kod buge wegi kendo goyo gi chapa ataro mar chik. Midhiero ma osekelo negi lal mar omenda mohewo milion 200 kaachiel kod 50. Giwacho ni gie sani giketo bila mang'weyo maling'ling mondo konygi e ndhiyo jokuoye mag buge. Wan gi private investigators matiyo kendo wan gi police, wan gi Kekobo makonyo wa Gwent Anti-Counterfeit Authority makonyo wa mondo wamak jogi. To wabo maka gi nikech buge go sake moko rach, sake moko gionge pages, koro giketho nyithindo ma nyathi somo buge moro mobedo pirated with wrong information. KPA bende pod ywak ne sirikal mondo gol oko osuru mikawo e nyiewo buge mar 16% mondo minengo buge obed mayot pacho ka kendo jiw jogo mohero somo nyiewo buge kendo somgi e kinde mowinjore. Kiketo VAT to 16%, buge bende koro biro bedo beche biro bedo matek ahinya ni ji. Koro wasekwayo sirikal ndalo mang'eny mondo gikonywa bende. You don't talk about education, wacho ni education jiteo nego somo. Lakini kiketo 16% VAT ni buge. Koro mago tek kodwa kabisa, tek kodwa tek joma nyiewo buge go kaka jonyuol. Ikinde chenro mar nyisruok mar buge ma ibiro time kar nyisruok Masarit e boma ma Nairobi, KPA kaachiel kod kuku mar jogo chapa bende ochano dhialo Ngugi wa Thiong'o kaka jandiko mang'ula ka gikwayo jo Kenya duto mondo riwre kodgi okang' mar yango buge makare kod yango mago mabandia. In recognition of his monumental contribution, we, as the governing council of the Kenya Publishers Association, will posthumously induct him into the prestigious KPA Hall of Fame. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Senta Masiaya Oburu Oginga osewo midhiero mokwako sekta mar thieth e kaunti no kendo